Ka wachako en ni Senator ma Nairobi Edwin Sifuna wuok mager kendo mako chung' otegno ni ok onyal tiyo kaka jagoro maduong' e duond bura mar ODM Matende Wethweth mano motelo kod Laktar Oburu Oginga. Oloso kama ikinde romo moyiedhi mar NDC ma kweth mar Linda Mwananchi mano bagi e kar romo ma Ufungamano House e bura Nairobi. Kweth mar Linda Mwananchi oriwo bende Governor Masia James Orengo, Senator Maviga Godfrey Sotsi, jadbura member Kasi East, e kind josiasa mamoko ma wacho ni ok gibiro lwedo gi duond bura mar UDA ka Efinya Kidi mioler. Mae kaka aluora mar kar romo ma Ufungamano e chalo okinyi kawuono. Obila ochopo mori darita kendo geng'o ne jogo masiro kweth mar Linda Mwananchi donjo kanyo. Kata kamano, rawere masiro kweth no kaachiel kod jotelo mag Linda Mwananchi no makore kendo he obila magiyudo thuolo mar kadho. Bang'e kata kamano, obila obedo kod gwandruok gi rawere oko mar kar romono kawachore ni ne gidwaro mar donjo rocho chenro. Rawere go nonyono motegno kendo tamo gi donjo. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna mane othich oko kaka jagoro maduong' mar ODM ochung' motegno kendo wacho ni duond bura mar ODM omany jagoro margi wirani ok onyal tiyo ne duond bura Matende Wethweth. The honor of my life to be the SG of probably the greatest politician this country will ever see, Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa nataka muniangalie vizuri. Munaniona vizuri. Yani munataka kuniambia naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8. Vile munaniona hivi. And then I become the SG of mediocrity. Mimi. Oburu tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. Kaluwore gi Sifuna, nitie rawere mathoth mane gilony manyalo tiyo kaka jagoro maduong' mar ODM. Kata kamano, ka duond bura mar ODM chano chiwo thuolo mar jagoro maduong', owinjore gitime e yor chike mag ODM. Sifuna was not born to be the SG of ODM forever. Munanielewa? Tunapatana vizuri? Nimesema na nataka nirudie, sio lazima Sifuna awe katibu mkuu wa chama cha ODM. Ndani ya chama kuna vijana wengi ambao wanaweza kufanya hii kazi. Lakini ukitaka kureplace Sifuna kama katibu mkuu wa chama, wewe fuata katiba ya chama, itisha NDC ile Karoli amesema ambayo kila mtu anaenda kwa debe. Walete candidate wao alafu wakutane na mimi, si ndio? Kweth mar Linda Mwananchi bende osayoro moyiedhi mar NDC ma obagi elap ma jamhuri mar ni okotime kaluwore gi chike mag duond bura mar ODM. Hii ukora ambayo wanafanya Ngong Road ya kupeana nafasi kupitia mlango wa nyuma, hakuna mwanachama wa ODM ambaye anatambua ile vitu imefanyika kule Ngong Road. We will respect Oburu Odinga as our elder but not our leader. Ile NDC ambayo iko illegal pale. Is that the true spirit of ODM? The real ODM is meeting in Ufungamano. Yes. This is historic. Dory. I can almost see our departed hero, Raila Amolo Odinga, on this stage, talking about Kenya and talking about the future of Kenya. Jaod bura masuba South Karoli Omondi oyango ni gine duond bura mar ODM makare kendo gibiro lando jal mabiro laro lemo ma jatend piny kod jalup jatend piny e yiero mabiro. As ODM, we will not leave Azimio. We will work with Baba's friends in all political parties until we form the next government. And as Azimio, Chama cha Baba, we will produce a presidential candidate and a deputy presidential candidate. And let me tell you, my brothers and sisters, we will win. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.